Edi Mama Ruto kachiel kod nyar kingi mar piny Morocco Lala Asma oyango chenro mar bero kendo keto gik makonyo nyithindo manigi ng'ol mar winjo e kar thieth maduong' mar Kenyatta. E chenro no madhi nyime jumani te, lakteche mag ENT ma KNH kod mago mag piny Morocco biro thiedho nyithindo 70 mani kod ng'ol mar winjo, chenro ma itimo nono maonge chudo. Kano lose nyasi no Ruto puoyo kang' makamano biro miyo nyithindo thuolo mar winjo kendo wuoyo kolero ni en bero manengone ong'awore mathoth ma jo Kenya ok nyalo kendgi. Wach mosir kod jatend migawo mar thieth e Dandwale. Your gift of cochlear implants worth over Kenya shillings 120 million is not only a contribution to Kenya's healthcare system, it is a gift of life and sound. It is a gift that restores not just hearing, but dignity and hope, allowing children to experience laughter, music, and their kins' voices for the very first time. Until recently, cochlear implant surgery was not common in Kenya. So I want to confirm that every beneficiary of all these 70 children and their families are registered with our social health authority, shielding them from high health expenses and demonstrating our government's commitment, unwavering commitment to accessible, affordable, and quality care under the universal health coverage. Furthermore, these cochlear implants and other ear and hearing care assertive technologies have been incorporated into the Kenya Essential Medical Supply List of 2023.